mbele gi mi weche manyien e chenro ni mana kaka pile George Bati nwakawo yo matin koro twaduogo. Kendo wasingo ni ne pod wan gi mathoth ahinya koro magi moko kuom mathoth ma wan godo kama bende weche mag nyasi ma iluongo ni mar nyiluo kata sigand nyiluo koro dhi nyime e gwenge ma Sigand nyinam. Sigand nyinam eh? Sigand nyinam dhi nyime e gwenge ma Homa Bay kocha. Wateri achiel kachiel nyakorom Gajwang'. Mondo awinje to en nyasi no odhi mbele, ang'o gini madhi mbele kanyo. Wateri achiel kachiel nyaka e county ma Homa Bay e nyasi ma bende idhialo go moko kuom nyinam osebedo katimo kinda kendo tiyo matek. Ka bende koro nyakorom Gajwang' wateri achiel kachiel. Watudo gi jafwambo marwa ma Homa Bay. Mondo omi wane to onyiswa ane kaka weche gi chalo nikech gie kinde ni aparo ni en achiel kuom wach mar bende jiwo nyiri kata nyi oganda ma joluo kata nyi nam e yore ma owinjo bed ni goyo neno ni lokruok kata dongruok obedo e ngima. Wawinjie gima dhi mbele nyakorom Gajwang' e nyasino. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie. Kawuono wan gi nyasi ming'ado gi le Homa Bay Town Constituency ka e Homa Bay County. Wan gi nyasi mi iluongo ni Sigand Nyinam 2023 Convention. Nyasi ma wan go otieno ma kawuono en nyasi mwadwa chiwo go kongole ne mine ma nyi nam mopogore opogore moseyudo mosetiyo matek e yore mopogore opogore ma gintie. Kawuono wachiwo nyasi adek, achiel iluongo ni sulwe mar nyi nam. Sulwe mar nyi nam magi mine mo nodhi mbele wa mosedhi mbele kendo mosetiyo matek kamoting'o Mama Grace Onyango, Mama Grace Ogot gini to gi mamoko. Mama Phoebe Asiyo, Mama Dr. Aida Odinga, mine, mine ma nyi nam manodhi mbele. Wan gi kategori machielo miluongo ni nyanam maratego. Mago mine matiyo matek e sani e ngas mopogore opogore. Ginyalo bedo e ohala, ginyalo bedo e, e akademia, ginyalo bedo e ngas moro amora ma gintie. Wamiyogi sitho makende kawuono mar nyanam maratego NMR. Wan gi chenro machielo miluongo ni nyanam ugwe wang'. Magi gin nyinam mawuok masani idho kadhi malo. Gin duto wamiyogi nafas ma kama. Sigand nyinam nyikwa Ramogi en biro kanyakla mar nyinam. Kamoro amora ma gintie, nyinam Lolwe, nyi Lake Victoria. Wan ka gi nyinam mowuok nyaka Switzerland moyier kaka wajumbe kono. Wasidho nyiwa machalo Lupita Nyong'o gini ma ni oko e pinje ma Amerka. Kawuono wan gi nyasi malich miwuoro awuora kae. Wang'iyo bende niya, ang'o maduokowa chien kaka nyinam? Machalo gi weche mag kute mag ayaki, weche mag nyithindo ma nyiri mamako iye mohiu, gi weche mag sexual and gender based violence ma be ilandonwa ni kanam ka kaluo ka emong'enye mang'eny mogik. Koro sigandwa en e tekowa. Kwang'iyo kuma waaye, wanyalo neno kama wantie to kendo wanyalo pango kanyakla kuma wadhiye. Kiny, odiochieng' ma kiny, kiny wan e stadium ma, ma Homa Bay Raila Odinga Stadium. Kiny wabed gi mine mohingo 4,000 moa e counties wa te ma kaluo ka, kendo kiny ne wabed gi convention maduong' mwachako go ayanga chenro mar sigand nyinam makelo nyinam te kanyakla. Adwa mana wacho ni wan kaka nyinam wawacho ni wariwre, waket pachwa kanyakla mondo mi wayud tekowa ei riwruokwa. Our story is our strength.